osiep maber. Oweyo. Oweyo. Dana nyise ni an nyaka dhi. Na kunya tije nok nyasomo. Inti baba mane waingo. Omeran gi school. Gi school. And 50-50. Yi 50-50 na. Donge 50 achela nyalo dhi school, 50 achela ok dhi school. Koro gi 50 are. Koro da mani mi da tiyo go ahinya. Omera ka pod gi tai. Pod gi tai. Wasa o ka jadhi. Wasa moro ka jadhi. Ani na nyiso wuoro niya. Ni ngeno no gima timore. Masamoro an samoro kanyal dhi. Ing'eni no skwe dhok maro. Mani puro go puodho. Mani teri gi school. Ko ng'eni ka no usi. To dong mano mane Christmas. Emano wachamo go Christmas. Kine waonge gimoro. Ko ng'ana sepenjora penya, I've been thinking to fluctuate. The purchase how you can get money for school. No. Enrollment. Then I say to myself, who are me? Who are me? Kisungu mi wacho maler. Kikibe mokli school. I say to myself, who are me? What am I? Then who are you? Who are me? What am I? What did I wear at school? I don't know. You want me to go get what the yellow way? Oh, Sani, okay. One language. Bwa wachi ni areyo michulo ne gi fee. Social studies. We go riga gi social. Kisongo gi Kiswahili. Igi michulo fee mateka yenya. Ini se winjo do social ke wacho kanye kada do science. Kindo inyalo we nini? Inyalo weyo social studies. Again inyalo weyo Kisongo gi Kiswahili tipuonjre e odu. Wan mane gi makora siamo. Kore ing'e buge ino ni Mr. Gige luna Mr. Social studies ya. Mr. Kime kusugi ke luna ngo. Science. Science. Buge ma Kiswahili. Ng'eyo ni kia ni yien nego bed ni golo pi. Kia yien ni photosynthesis. Kia yien ni kidhi agriculture. Yien ni duode niam. Buk moro ne nitiere mane nyako moro. Ma gik ming'iya gi wangi kama to wacho niya. Me ma duode niam ni kanyo. Mar yien. Photosynthesis mago ni agriculture. Kaka koro yien ni. Koro no ma. Inano yien machwe kama machwe ma beto pong maduong kama. Photosynthesis inano ka nyaka ka. Mano duode niya. Yes. Mago gik ma pod adhi e sikul. Anadwa dhi somo buk mar Margaret kanyo. Iluongo ni Margaret Adhiambo koso. To gi Mr. Bas nitie gimoro miwacho niya. Vilai. Vilai ang'eyo maber. Vilai inano koro inano yien kama. No koro ma. Ma iluongo ni vilai. Koro ko ume gi jwala. Watangi ne wa. Inano koro ma. Inano kaka koro yien ne. Ma gik wake dhi somo e school. Inano ko dhi kama. Iluongo ni vilai. Yeah. Vilai. Ko ume gi jwala nyaka ka. Photosynthesis. Mano photosynthesis. Cara, vamos a ver, Araweyo.